Ramogi une wang sai chinru maro Oimore sa deke wange anyinga Trevor Ombija jandingo panga jonya kachi dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Magi weche manyien mawango. 4. Having heard the parties, the special committee has deliberated on the question of whether to allow the governor's application for new evidence and directs here as hereunder. Od bura mar Senate ochako yanga chenro mar winjo neno ewi okang' mar od bura ma Meru mar golo oko gavana Kawira Mwangaza e apisi. Ngegi Uhuru ne nyalo timo gi kanyo kama ne gino chopo. Ma jamaa wacho weche moko kuom Uhuru gi mano gi joma kwenyo Uhuru. Gimono Uhuru otimo maracha anokane. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga koro wacho ni Uhuru Kenyatta ne okondhoge ewi mano oseo duol mar IEBC ni ne orocho yiero mokalo. Joriembo koro nyisi ni otang' kaluwore gi koth masani chwe matek e kaunti ma Narok. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi jaloko marwa en Winnie Adoyo. Nyikwa joka nyanam wan gi kuyo e kambi wa ka bang' mar jatich achiel mar kambi mar Royal Media Services owito ngimane kaluwore gi muoch mar kit tuo moro ma ichich ni owuok e chiemo ma otimo kwiri marach. Jatatije mar kambi mar Royal Media Services Wachira Waruru oyango masira no ka olero ni kambi moro mar jokata manyocho miyo rak mar tedo ne jotich e kinde mar nyasi mar Christmas ema midhiero no ichich ni nowuokie. E odiechieng' manyoro mar Boxing Day moko kuom jotich ne ochako bedo gi ich kach bang' chamo chiemo no, kendo sani moko kuom jotich bende itimonegi thieth. Waruru ne wacho ni Royal Media Services chiwo kony mowinjore ne jotije duto ma midhiero no oyudo, kendo nonro dhi nyime mar yanga dieri mar wachni. Omedo lemo ne achiel kuom jowa ma owito ngimagi mondo familia margi bende Nyasaye oresi. Kwadhi mbele ni komiti mar Senate moting'o ji 11 ka otelne gi Senator ma Kakamega Dr. Boni Halwale ochako winjo bura mar golo oko e apisi gavana ma Meru men Kawira Mwangaza. Kawira nochopo e nyim Senate kendo kwedo ketho 5 mane osomne e nyim komiti no. Walter Nyambaga miyo ler. Grossly violated sections 12 and 24 of the Governor Mameru Kawira Mwangaza ochopo nyim kamiti mar ji 11 mochwo e kom kod Senator ma Kakamega Dr. Boni Halwale. The allegations under Kawira okino wiye ne ketho 5 madongo mane osomne nyim kamiti no. E ketho mane nyiso ni Governor Kawira ne obuono chik nyadi mathoth kirango kod katiba kod chike ma county. appointing her husband to the non-existent position of the patron of the Meru Youth Service before conducting a transparent and competitive recruitment process, addressing a riotous crowd at the precincts of the Assembly. Honorable Governor, to that charge, do you plead guilty or not guilty? Not guilty. Janeno Dennis Kiogora, ma NMCA mabo Geta West Ward, oko ne kamiti no nipodo chung kar tiende kod wach mane ogolo ni Governor Kawira onge kod rieko maleo mar tayo tend county, bende okoso luor ne jotelo moyier to kata mana neno mane ondiko ne kamiti no gin pa jopiny madoro thicho oko Kawira. Have you at any point said that the governor of Meru is incompetent, illiterate, and so on? maybe during the campaigns. During the campaign. So you confirm that during the campaigns you uttered utterances to the effect that the governor was incompetent and illiterate. And I still uphold that view. Thank you very much. So you still uphold the fact that the governor is illiterate and incompetent. Those are the words of the campaign and they're still my words. Thank you. That conviction then led you to believe that the only solution available is for the governor to be impeached. Isn't that the case? No, it doesn't matter my convictions. What matters is the evidence, is the actions of the governor to prove me wrong. The council has said that democracy has led to unintended consequences. In your view, council, may you guide us as a committee how to assess
this with respect to the people of Meru. Senators ne otemo kolo ineno mane otangne kamiti no yor tipo mag picha wach mane onyuolo liete kinde to kod senators. The special committee has deliberated on the question of whether to allow the governor's application for new evidence and directs. The committee therefore allows the request on the basis that the wider mandate of this committee. We have not indicated direct transcriptions of the videos so that we cannot tamper with the originality and authenticity of those videos. So I have not seen it on the video that was played. So perhaps we can see that video in its entirety because there was a specific allegation. Governor Kawira tupodo mako chungni temo thule okiapisi en siasa mar mayo mine thuolo martelo. The governor has been accused of failing to work with other leaders in the county assembly. At the end of the hearing, we will demonstrate that the allegations against the governor in the impeachment motion have not been substantiated as required in law. All these people, the MCs and the church and the people who are accusing the governor, I want to know from him which are the majority, the people who elected the governor or those people you've mentioned. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi mbele ni kwan atamalo 52.1 mar jo Kenya neno ni jatend piny Kenya William Ruto setiyo maber e thuolo mar ndalo 100 nyaka ne okaw apisi. Nono tim kod kambi mar Infotrack mayango ni nyao to pod nitie e sectors mamoko kar ranyisi en yore mag tego uchumi mar Kenya. Sharon Ongao nigi story ni maler. Nonro mar kambi mar Infotrack manotime gwenge aboro e pacho kae moriwo gwenge mag dho wadh nam chumbi, nyandwat ma ugwe, masawa, ugwe, hoho mar okak, Imbo, Nyanza kaachiel kod kaunti ma Nairobi. Yango ni sirikand Kenya Kwanza osereme chiwo singo mane gisingo ne jopiny e kinde thuolo mar ndalo 100 mar bedo e apisi. Nonro makamano mabende notime kinde thuolo mar ndalo 2 chakre chieng' tarik 21 nyaka chieng' tarik 22 mar dwe mar 12. Nyiche odadho jo Kenya maromo 840 mantiere gi higni 18 kadhi mbele e counties 47 mantiere e gwenge aboro e pacho kae. Nonro makamano yango ni singo 12 mane sirikand Kenya Kwanza osingo giyudo mana kwan atamalo 52.1 ewi 100. Singo 4 madongo moriwo chal mar uchumi, telo, dongruok kaachiel kod riwo kit chwech mopogore opogore e tich. Bende okosebedo katimo maber e sirikand Kenya Kwanza e kinde thuolo mar ndalo 100 mane orumo chieng' tarik 23 mar dweni. Chal mar uchumi kaluwore gi nonro makamano, jo Kenya atamalo 49.2 osiro tij Kenya Kwanza ahinya to wi okang' mar chako aguch hola mar Hustler Fund. Kata kamano ywak pod nitiere e wi nok mar chiemo. Dongruok korka jiwo telo makare, jo Kenya atamalo 56 neno ni Kenya Kwanza osetemo tiyo maber, mae kaluwore gi okang' mar ndiko e tich jong'ad bura 6 mapacho kae manokwede kod sirkal mokalo. Nonro makamano bende keto dongruok mar nderni kod mwandu mamoko e rang'iny mamalo ma en atamalo 60. Okang' makamano ne ochwal kod daro tije mag port ma dho wadh nam chumbi kawuok e gwenge mag Naivasha nyaka e gwenge mag dho wadh nam chumbi. Chal mar ndiko e tich kit chwech mopogore opogore kaluwore gi nonro makamano ne oyudo kwan atamalo 53. Kwan mabende iwacho ni ne otimo maber kaluwore gi okang' mar keto duonde makedo ne ratich joma mine e bwo apis jatend piny. Singo mar chopo dwaro mar ndiko kit chwech mopogore opogore e kwan atamalo 2 ewi 3 kata 2/3 gender rule. Kaluwore gi nonro makamano ne oyudo atamalo 52.5. Ka chenro mar ndiko e tich joma mine e thuolo madito ne oyudo atamalo 52.4. Kaluwore gi jata tije maduong' mar Infotrack Angela Ambitho, sirikand Kenya Kwanza pod nitiere gi chenro mathoth mawinjore nego bed ni gitimo ahinya e chopo dwaro mag oganda mapacho kae. Ma en kaluwore gi singo mane gichiwo, okang' mogeno ni biro bedo makare e higa mabiro. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi mbele ni Mama Ida Odinga maen min od jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ojiwo jodak ma kaunti ma Siaya mondo mak pur motegno kaka yor tieko midhiero mar kech ma osebedo kokwako thoth counties mapacho ka. Mama Ida ne olose Ugenya
E romo mano oywayo moko kuom jotelo mag Azimio la Umoja kanyakla kod jotelo mamoko ma bende oloso e wi siasa ma pacho ka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Elimbe mare gwenge Mamasiro e kar chung'od bura ma Ogunja e kaunti ma Siaya. Mama Aida Odinga po chenro mag bero sekta mar pur moseket gi gavana ma Siaya James Orengo. Kanya neno gimanya Jimmy otimo. Onyew fleet of tractors. Makata ke in nyagem ni game ngeno ko ero puro gi lwetgi. Tractors nitie wabro puro go. Kae to wacho ni kisepuro beloso puothi maber to bro miwa free seeds. To kose mi seeds to bro mi fertilizer. Kora momiyo kech dikawa e pinyni. Nitie momiyo kech dikawa. Onge. It can be done. Mama Aida no ten gi jatend duond bura mar Roots Party George Wajakoya mano okoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom siko luongo nying Raila Amolo Odinga e rombe mothoro yuoroe. I'm telling Gachagua, shut up. I'm man enough to tell you today. Ruto is our president, we respect him. But Gachagua is bringing Ruto down. Kose. Every morning, Raila. No, instead of even saying Raila. Every morning, Gachagua is on Raila. Lunchtime, Raila. Dinner, Raila. Akwere kose ukakwere. Wajakose Rigathi kuom kelo siasa mag dhoudi e kaunti ma Nairobi. Kitalo baba santatali. This man is an enigma. When they steal his votes, bringing in tribalism and Kikuyu politics in Nairobi County, I'm telling Gachagua, shut up. Ja od bura ma Ogunja mabende en jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi osingo nyiso ganda kaka jotelo manie piny owacho ok owinjore bedi e telo. Adwaro mondo wang'e uru no higa mabiro ni dibed a defining year in our politics. Kendo is going to be extremely painful for those usurpers of power. We are going to demonstrate the whole world that the current regime which is in power does not deserve to be in power. Oh, come on. We are going to demonstrate through word and deed. Kendo maonge luoro. Jotelo go ne wuoyo nyasi maduokero kamano mano obagi dala gavana ma Siaya James Orengo. Nyasi mabende no oyuore gi jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura magem en Elisha Odhiambo kwedo gavana ma Siaya men James Orengo ko wacho ni Orengo okoyiero jotend migepe yo makare kata bedo ni thoth ombulu mano yudo nowuok kuom oganda ma jogem. Odhiambo wacho ni Orengo keto tenge oganda jogem mano chung kode ndalo siasa nyaka ndalo yiero kendo jotelo moyiero ne ok okonye kata e kinde kampen mare. Elisha ne olose gwenge mag gem kama no singo mar medo dhiro Orengo nyaka chop kar singo mano miyo jogem. Position as the MP for game. Game must be given the respect that game deserves. Yes. We are not begging for jobs for the people of game. Yeah. We are asking of equity, no preferential treatment. We are asking for equity and fairness in the governor discharging his duty. So that we don't see so many people from Mugenya, so many people from Lego in the offices, and game people are minimal. And that is why I still insist the office of the county secretary of Siaya must come from game people. I will not tire to remind the governor that he promised the people of Siaya that within 60 days, by the 5th of December, they were supposed to have released a Uko report. Up to now, the Uko report is gathering dust. We want to know the details of that report. We want him to tell us the content of that report. We want him to tell us who bears the greatest responsibility. Familia mar Gumbao Jola mano chiel gi magina e kinde yiero madundo maganda e sub-county ma Malindi, county ma Kilifi,
koro were kod buch nek mar wuodgi no bang' do golo oko Aisha Jumwa kaka chich e nek mar jagono endo. Familia no wacho ni tok timo lamo e liel mar anyuola gino, giwacho ni do koro bende koro riko we thuolo Geoffrey Okuto ma bende noyawne bura gi achiel ka en achiel ga Aisha Jumwa. Giwacho ni gikwedo kang' ma do nokawo mar wito oko burano mar Jumwa, ka giwacho ni gisechwalo oboke ne jamin buche Nurdin Haji kokalo kuom okindgi mondo koro giwuog e burano. Tunasikitika vikubwa katika mioyo yetu sisi familia, kwa sababu mtu wetu alikuja akauawa hapo hapo mjini, na tukaja tukalia kilio kwa serikali, na serikali ikachukua hatua mpaka ikamwona Aisha Jumwa yuko na makosa. Leo hii serikali hiyo hiyo ikamtolea mashtaka mama Aisha Jumwa. Hata si wanyonge tumebaki kukanyagiwa. Tuko na masikitiko makubwa katika maombolezi haya, na ikiwa kweli kuna haki dunia hii iliyotendeka, tumemwachia Mungu mama huyo Aisha Jumwa. Sisi kama familia tumejitoa katika hiyo kesi ya mauaji ya mwanafamilia wetu, kwa sababu tunahofia usalama wetu kutokana na yale ambayo yalikuwa. Maana huyu bwana ambaye ni mhusika mkubwa ana pesa na vile vile yuko katika kiti cha serikali, hatujui ni lipi ambalo linaweza kufanyika. Wadhi yu moro machuo kwa dugu rupodwan giweche manyien mwabro kelo nikikidhima bora. Jopiny gi joriembo nyisi ni obed motang' gi apaya nikech koth mapek machue Narok. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Shabake's Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8 ball, shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Moboye ginanga opiele ksikadok ni thuolo onge odwelo. Halo nyikwara mogi, opak Yesu Ruoth, opak Jawar, nyinga iluongo ni Kristo Tieno, kata kihero Yesu nyale. Akwayo ni hai maber mar Christmas, to gima kik wilgo pare ng'ato maonge gimoro be ketne smiling face wang'e, to nying Nyasaye biro yudo duong'. Amina. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Machiegni nyakwara Mogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo ras reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen
kama nene. Waterie golo machon. Ticha Beach, Sukus Owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma Owake, wuok tich nyaka Ticha Beach, sapar gi dakika 15 odhiambo nyaka sapar gariyo. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara, kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Ni obila e kaunti ma Narok okwayo jopiny kaachiel gi joriembo mondo obed akicha kinde ni makoth mapek medo chue kendo apaya magwenge mag Narok thoro bedo gi oula. Ka oloso gi Ramogi TV e yor sime, jatend obila ma kaunti no men Kizito Mutoro oyango ni nitiere joriemb boda 2 mose yangi ni owito ngimagi kane gitemo yora aora ma iluongo ni Kongit mayudore Ole Polos manie kaunti no. Kizito bende okwayo jopiny obed motang' e kinde mag tiyo gi apaya ni mar nyamburko moko bentiere ma pi oseywayo. Watu wote wenye wako katika kaunti hii kwamba mvua imenyesha katika sehemu mbalimbali, nyanda za juu kule kwenye Mau na vitongoji vyake. So mito mingi imefurika na inaweza beba magari na inaweza beba hata mapikipiki na raia. Kwa hivyo wakifuga mito wapite kwa makini. Na sasa vile tunazungumza sasa hivi, kimoja na mtu amefanywa drowning kule Kilgoris ambaye mvua ilikuwa imepita ikapita naye. Ukiangalia pia kwa karibu pamoja na bodaboda yetu huko na Tanzania, kuna pia mvua ni nyingi na magari lazima ipite kwa utaratibu na bila ku-underestimate the rate of the water. Jatend riwruog Azimio la Umoja men Raila Odinga koro wuok oko kaseyo jakom duol mar IEBC men Wafula Chebukati ni ema ne oketho yiero mokalo. E twak makende gi Ramogi TV, Raila Odinga olero ni en owuon en kod adieri ni ne oyudo loch e yiero mokalo. Raila noloso ewi weche buora moko kuom gi en yiero mokalo, chenro mag sekta mopogore opogore koriwore koda ka doho, od bura kinde mamoko bende. Ng'eny ji ywak ni geno koro rumo. Ang'o manotimore in king'iyo e higa mar 2022? Ang'o manotimore e yiero? Gima notimore e yiero ni en gima rach polo yiero mosebedo nyime kucha. Nikech jopiny nochandre odhi ochung' e laini mogo ombulu maber ahinya. To kokro chopo sama iriwo ombulu to gik moko dhi ogajre. Mae bang'e koro giketo ng'ama ne oyombo magilando noyombo. Kuonde moko ka to ne nitie moko modhi maber, kombe mag MCAs, mag MPs, koro koni. Kuonde moko to ne nitie pogruok. Nitie jomolandi noyombo ma ok noyombo. To noneno ka Azimio oyombo e kombe mag MCAs,
Azimio yombo e kombe mag wajumbe, Azimio yombo e kombe mag senators, mag governor, duto Azimio emana yombo kombe mang'eny duto te. Koro onge kaka Azimio ne nyalo rem loch e wach mar yiero mar presidency. Kanyo ema gik moko nodhi ogajre. To ne uneno ka ng'ama iluongo ni Chebukati wuok kende to wacho ni en gi kwan mag ombulu. To commissioner ang'wen okwerna huyo magigo wan wakia igolo gi kanye. To kuna ni joge oseriyo gigo omiyo koro dhi lendo. Migi yuare mi joka oringo owuok wa kanye. Koro kane gin ji abiriyo to ji ang'wen okwer ni mago miriambo. To ji adek ni moyie kode. Ere kaka mano bedo adiera. Tae bang' kendo kaka gidhi Supreme Court, kodhi Supreme Court bende choko yie kodgi. Ma e gima ogino owang'o jopiny. Ok ne kani wacho ni joko oloyo. To onge ng'ama no celebrate. E Kenya mangima. Kuonde ariyo kende mane ji owuok e ndara ni ji celebrate. Ke jopiny ong'eyo ni gima ne olandika ok en adiera. E gin miriambo. Emomiyo wacho jothurwa ni obiro loso e higa manyien. Obiro nyisogi kama wadwa luwo. Nyaka wane ni gini ogole maber piny te nyaka ng'e ang'o mane otimre. Ang'o mane nie dak mag kama ne gik moko donje ka. Agulu cha ang'o mane nie iye kucha. Momiyo notamruok yawe. Wadwa ni mondo wachno owuog oko. Eka biro nyiso jothurwa ni magi adiera to mae kaka koro wadwa wuotho. Jakom nitie jomoko mawacho ni thuol nodonje ko ni jogo mane jogi wegi ema nondhogi chieng' yiero. Mago miriambo. Onge joga mane ondhoga kata achiel. Jowa notiyo matek. Kampen ma nyicho watimo ni pok watimo kampen machalo ma nyicho watimo ni. Ne ji otiyo tetete mategno kabisa kamoro amora. Gima loso gi en kaka joluo wacho ni ratego onyono kusi meru. Kuro kar chiemo kode teri chata meru ma kuri dawo. Ni mama osekwiri pile. No se wetho bolo kusa bola. Kuro kene kaka kuri yuda sana kawuono. Nimo kuro noketi wi. Mano ok en adiera. Nikech kiwacho wach mar ombulu kaka nogo, ni wayombo gombulu. Ombulu okethre kama ikwene dak kucha. Ema ombulu okethre. Gima nohuru nyalo timo kanya ne onge. Kijine wacho ni koda polisi no nyiso ni mondo ne ni ombulu go maber kwan maber. To ombulu go maber kwan maber koro kamere yo. Mokoro en lutenga melu Chebukati. Ema gik moko dhi okethre. Onge gima Uhuru ne nyalo timo gi kanyo. Kama ne gino chopino. Me jama wacho weche moko kuom Uhuru gi mano gi jama kwenyo Uhuru. Gima Uhuru otimo maracha nokaneno. Jomoko bende wacho ni jowa makoni nokowuok oko mar goyo ombulu nikech nokichopo irgi maber. Be nitiere adieri e wachni? Jowa makaluka. Jokaluo nokogo ombulu makare. Jowa nogo ombulu kare. Nogo ombulu kare kabisa. Tikire kaka koro kwan odhi oriw. Tiyudo ni ombulu maga ni Kisumu ka na Nyango yudo kura mang'eny mohinga. Ni Homa Bay Gladys Wanga yudo kura mang'eny mohinga. Kata mana Siaya. Ok ne kucho odhi ogol mondo odwok piny kata thurwa koni. To mae gima notimre. To an jothurwa ok anyal chayo. Jothurwa nowuok oko maber. Nogo ombulu. Kik pimo gi kuonde mamoko. Jothurwa nogo ombulu maber. Ginyalo timo molo kanyo. To mana ka ochan molos maber. Moneni kaka ogoyeno kaka idhi kwane kucha. Omiyo an ok adwa chajo thurwa. To Azimio be dhi chung' jakom nikech nitiere joma osechako wuok kadok kocha cha dhi kwayo thuolo mar migi kata telo. Azimio to dhi nyime. Azimio oriwore gi chama mopogore opogore.
Koro sani miyo wabiro loso mondo bed motegno. Joma ringo madhi koni gi kocha ka to ok nyal tamo. Kisi gin tije ma kech kayo. Ka koro neno joka omako ringo kocha, gidwa ringo gidhi kocha gi yuda chuta. To gi nyinyo kuma dhiesha, to nyinyo biro dhi bedo motegno. Chama dhi bedo motegno. Kada ODM dhi bedo motegno. Kama dhieni. Wadhi loso gi maber mondo giikre. To wanyal yiero kendo kapok waluoko gik maricho manyicho timre gi duto te. Mae minya wacho ni ok alos sani, abiro loso maber ka higa manyien ochakre. Nitiere joma wacho ni ati koro sani ka ber to nigi chung kendo kaka jatend piny Kenya higa mar 2027. Ok abiro loso higa mar 2027. Pod wan 2022 manyo timo yiero. Nyaka waluok weche mag 2022. Ma 2027 cha biro timre ka ndalo chiegni chopo. Kik waket piny mood mar campaign higni 5 mabirogi. Waluok weche marichogi mondo wayuany to ng'ano manoyombo adiera mondo ng'ere. Tan an gadiera ni biro ng'ere maber higa manyien. Biro wal limna maler kanyarogno. Nyaka ne duogi bise wuoyo gi jatend piny Kenya men William. Bisego ne simu buse wuoyo kamora. Ni waseloso kapok ne okwano mbolo. To pok waromo nyaka sani kachakre chieng'no. Nikech bende odich gi weche mage to bende ong'eyo gima notimore. Omiyo kamano koro pod otemo ni mondo owuond wi jopiny mondo jopiny owil. Ang'e gik moro timore nyime kucha. Ang'e kaka gik moko biro dhi. Jomoko wacho ni 4 kuom 10 mane miye no ni dwa di ahinya nikech tiere gik moko mano wacho no biro timo to setimo kaka ndiko jo ng'ad bura e doho kaka Hustler Fund kire bed no sekelo to ni miye 4 kuom 10. To kide ka jopiny to miye 3 kuom 10. Kekise gima nyoji ndado timo. Paul manyo wuok cha omiye 3 kuom 10 maber mana paro kamano. Joga moko mencha paro mopogore momiyo wakete 4 kuom 10. Nikech nitie moko osetimo to moko be otimo to kaka nosingo. Omiyo jopiny ywak sani. Jopiny ywak nikech ok ne ka en owuon ne ok ogeno nodhi yombo. Ne ok ochano gik moko, nowacho gik moko mong'eyo ok onyal timo. To wan to ne wang'eyo gik mane wasingo te ne wang'eyo kaka ne wadhi timo. To kendo kaka ne wadhi yudo pesa. Koro sani omoko. Kumi mokerot. Nikech koni iwacho ni dhi timo ma, koni ok nyal timo ma. Jopimbe kuro chandre sani. To joma en go bende ok en gi jomoko ma ong'e tich maber. Manyalo konye. Omiyo aneno ni kinde mabiro ni dhi bedo ywak mang'eny ahinya e piny Kenya. Ka ok olos maber. Ka koro watieko, ang'o ma ding'is oganda ma jokoni, jowa ma joluo, ma samoro chunygi koro jok ni weche nodhi marach, sabe koro rach. Ang'o ma ding'isgi ka koro watieko? Ero jithuwa ni wa mabor wachopo kuma wachope ni. Wani akre kiki. Tadwani mondo chunygi tho. Nitie yo mabiro wuogo kama wantie ni. Tadwani mondo abiya thuolo mondo apar maber. Otiek higa. To dwe manyien kabiro loso. Ka koro gik moko wuok maber. Tabiro nyisogi ni mae kama onego waluw kaka joka nyanam. Jomoko ineno ka koro go mahu koni gi kocha. Ging'iyo ni kocha mantie ring'o giringe dhi gikaw. Akoni gimiluongo ni ring'o en mar jo Kenya duto.
Jothurwa ka gigo osuru pile ka pile. Omiyo gin gi right mar yudo maendeleo kuom sirikal. Ujo nyaka gidhi gigo chong gi piny ni yemiluongo ni Kenya Kwisha ka giyud dongruok. Ne wadwa kelo dongruok. Kelo dongruok no emomiyo ji ogo nitie sirikal. Tij sirikal en mar kelo dongruok. To kan ma wuotho gi chiemo ni kelo duma, kelo ganda kacha, to kikelo ganda kanyo to igomna siasa mag yanyo jomoko. Onge tiende kamano. Jothurwa onego yud yore molos maber mogo lam, pi onego kel jothurwa, stima onego kel jothurwa, skunde onego ger, osiptande onego ger, okete yien jothurwa tiyogo. Kaka time Kenya makude mamoko. Ok ni nyaka bed ni kuro niluwo bang' Ruto. Nyaka mondo ikibiro yudo maendeleo ahoyo. Ma ema nyiso jothurwa ni jothurwa mondo chunga kar tiendgi. Wang'eyo ni lokruok biro biro. Kamano. Sikuku koro chopo, koro nyalo miyo jowa ma jothurwa hawi maber mar sikuku giga manyien. Jothurwa wadwaro mondo ocham sikuku maber. Kendo mondo ikru, kendo mondo bedi nyasi mar higa manyien. Obed maber wadwaro ni kik bedie chandruok. Kik bedie dhaw. Ji nyalo hinyre. Mar riembo nyamburko. Riembo nyamburko mos ma ok nyalo kelo accident. Makelo tho kamoro amora. Ji mondo herre kinde mantie ni mar sikuku. Alamo Nyasaye ni jothurwa ni mondo gidonje higa manyien maber, machak maber. Kendo wane gima higa mar 2023 biro kelo ni jothurwa. Erokamano ahinya. Erokamano Jakom. Jopiny e gwenge mag Asembo dwaro ni chapi ayanga gode mag Rambugu mondo chak ywayo jolimbe. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Hey, I was sitting they only fly over in Kondele. They only fighting in Entebbe. They only muta inobunga. Nataka to wewe Nyeri, nilete wewe Kisumu via International Airport, the land of Lupita and Obama. Jokanyanam Nadeuru won the CBK music. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas! E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhi alohono mar Yesu. Ka wakelonu tugo mopogore opogore, koro nikech en Christmas wakelo yien nyaka tuke mabiro moro nyithindo. Kwayas mawer mamit kod gik moko mabeyo beyo. Mane Ramogi TV. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki.
Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Warwako kendo chenro mar Oimore wadhi mbele gi weche manyien ni riwruok moro mong'ere kaka Wadef ogolo kwayo ne gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo mondo tim piyo chenro mar ndiko ayanga gode mag Rambugu e yor konyo rito weche alwora kendo ywayo welo bende. Kane giloso romo margi e skund sekondar mar Mahaya, ne giwacho ni gisechako chenro mar pidho yien 5,000 kochopo giko dwe mar achiel higa manyien. Bende gikwayo gavana Orengo mondo ndik ayanga gode mag Rambugu e yor chopo chakar chenro mar pidho yien bilion 15. Gikwayo jopiny mondo sir lwedo chenro mag pidho yien kod rito alwora bende. County government to expedite the gazettement of hills, especially Rambugu Hill, so that we can have and boost our water catchment areas. Rambugu, it was earmarked long time ago for gazettement, and up to now, people are now using it personally because it is not gazetted. So my appeal to the county government is to hurry up in the gazettement of this particular hill so that we can have a water tower and also boost in tree planting. Today we are planting trees at my secondary school, rolling it out for the 5,000 trees that the chief said, and we have participated, and we believe that today we are speaking to the hearts of West Asembo, speaking to the hearts of Rarieda, and speaking to the hearts of Kenyans that we must unmask this ghost of climate change without us negating the fact that without us doing this, it will turn out to be a ghost, it will be a monster. We want to ensure that West Asembo is part of the climate change initiative that is currently... Badgi migao mar piny owacho mochung' ne tayo chenro mag nam Kenya Maritime Authority osechako jiwo moko kuom chike e dho wedhe ma Mombasa mar gayo masiche mag nam. Maendi bang' masira manyocha otimore e dho wath ma Pirates kama ji ariyo nyocha owito ngimagi. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Okolero, kwan mathoth mag welo to pod medo dhi Mombasa e limbe. En chiegni saa 3 motieno e dho wath ma Jomo Kenyatta Public Beach Mombasa. Kae welo pod donjo, nyithindo ringo kon gi koni ka jo ohala to dhi nyime kod uso ne dhano machalni oikore mar ruo piny ka. Thoth mar nyithindo kata kamano koro kelo luoro ne moko kuom riwruoge mochung' ne jiwo arita e dho wadhno kaka mano mar Kenya Red Cross to kod Kenya Maritime Authority. Utaona kuna watoto wengi ambayo wanazunguka bila wazazi wao, na ukiangalia saa hizi inaelekea ni saa 3 ya usiku. So muhimu tuambie wazazi wachukue tahadhari, because ni muhimu ujue mtoto wako yuko wapi, na pia kuna wakati kama huu ndio pia unapata hata wahalifu wanapata nafasi. Kwa hivyo ni muhimu watu wafanye tahadhari wakija sehemu kama hizi. Tutaweka pia sheria kwamba ikifika wakati fulani watoto pia ambao ni wako umri mdogo wasiwe katika sehemu hizi. Pia ina sababu inachangia masuala mengine ambayo si ya kiusalama ambayo si hatakuwa mazuri kabisa. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutakiangazia. Naona kwa mfano saa hii jioni karibu saa 4 sasa naelekea, na watoto wadogo bado wako katika bahari, wako katika beach. So kuna haja pia kuchukua majukumu kwa wale wananchi ama wale watalii ambao wanazuru. Tend bad migao mochung' ne chenro mag nam Kenya Maritime Authority koni bang' masira timore chieng' Christmas sani gijiwo arita mokalo kendo gitudore gi wegi yedhi mar yango ne gi weche mag kor lwasi kaka chalo. En tich makor onywakne nyaka gi jogo mawuok e riwruoge mopogore mana mar neno ni arita oketi makare e dho wedhi kod einam. Through our Maritime Search and Rescue Center, we receive regular reports. When we notice the weather pattern is likely to be very dangerous, we give out the warnings. And these warnings are able to reach out to the boat owners in time so that they don't go out when the weather is likely to be very, very bad. Before you get on board, make sure that you have your life jacket put on, a proper one that can be able to support you. And again, this is an area that we need to improve, particularly the boat operators. We need to ensure that the life jackets are able to, the right one, the genuine ones. Achiel kuom chike mabende oket ne jogo masuore gi yedhi einam en neno ne gidembore kendo giwe walo mathoth ka achiel kod metho aoyaye ka gine iye. So when you're on water, it's not like on land. These boats are not
something you can play around with. And also avoid drinking when you get on board, because drinking gives you some sense of nothing can go wrong. Tumefanya mpango, every of those boats zitakuwa na officials from the Kenya Coast Guards, tunataka kuwe na lifesavers, and at the same time in each and every one of those boats tumeweka mpangilio, tulitangaza nafasi za youth resilience. So amongst the people watakaochukuliwa ni wale wenye experience ya diving. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwana mchumbi to the Oimore machuo kudugo to podan weche mag tuke. Migao mar tuke osingo duogo mar kambi manyande nyiso adhula chiel kachiel. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Kuomono mai anagoyo ero kamano kuomera minyisoya agoyo ero kamano kuomono mari. Yes, nyikwara Ramogi kamora mora mauntie amoso uno pak Yesu iluongani Janet Oudu Isaiah tadwani kamora mora maintie akwanu hawi maber mar Christmas. Nyasaye mondo telnu kinde mar Christmas. Nyasaye mondo bed kodu. Amen. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Prony Oil, Unilever and Optica. Dial star 487 star 5 hash or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Kapok pinyoru, kapoko ya uchiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Jatend migao mar weche tuke Ababu na Mwamba ochiwo singo ne johera mag adhula kachiel gi klepe ni kambi mar Supersport biro duogo nyiso tuke mag adhula e lig maduong' pacho kaendi. Kanowuoye kar chung' od bura mar Arieda, na Mwamba nolero ni osetimo romo gi kembe mopogore opogore mabiro bero kendo sero tuke pacho kae. Football is an economy. Sports is an economy, big economy. You go to major economies like the US, Germany. Sports is huge in terms of what it drives economically. And so we must monetize football. We must monetize talent. And we must get sponsors back into football. And we are definitely engaging. I met 22 sponsors, 22 corporate sponsors for breakfast 2 weeks ago.
the big ones, Safaricom, Coca-Cola, and we have agreed to increase the portfolio of the money they put in football. I have also struck a deal with the MultiChoice that will see SuperSport coming back to start televising football, because that is one way of marketing our talents. Haya, nyikwara mogimane kama weche ndo marwa maro Oimore wageno ni wase iseneno mana wakelo manyien te koro sani wan wadhi e yweyo oduogo higa manyien wadawene wich liech jaduong' Daddy Cool gi ilo ni George Bati gine makoro gibro donjo ka koro kunano kwa dhi e yweyo moro matin en mani koro wan watiyo Christmas gin koro gitiyo higa manyien koro kikubed gi luoro mora mora jonya kacho biro neno kanyo joko lweny churwaka maber koro biro sondo kanyo katito jonya kwere jandeng'o panga jite nduma luongo gi jo Ramogi temo ero Ramogi TV an nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonya kachi deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa warumo oko kanyo uchungo wa umiso kaka Ramogi dhi mbele wini adoyo taka eta pani pudo tiyo lakini wacho nendo maber. Kambi mar Royal Media Services kwayo ni hawi maber mar Christmas. Wan kod kit moringa mang'eny. To moringa maber e igi en moringo leifera. Anakuwa mogik. Anakuwa ni mondo ng'onna. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazima tage tinya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Na era roach. Ombogo tabwatire baka. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njusa take tibosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Do your thing. We've got you covered. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Prony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Shabe